Kipchirchir Arab Ruto. Maok tinne Jopuonj 36,000 manyicha otimo penje chenro mar manyo ngas mamalo. Tij puonj chako yudo barupe gi jumane. Mano yanko jeta tije madul mandiko jopuonje pacho Kanansi Masharia makone nyaka sani gin kod barupe ochung' kar kende magitiyo godo puonj lemo chakre skul primary nyaka kuonde mag tiegruok mag jopuonje. Kaka jothieth moni leronwa bende Masharia yango ni jopuonje 8,300 mag primary lemo mar puonjo jo junior secondary gi to gi ngas mamalo kipimo kod mag primary. Romoni mane otelie kod duol mandiko jopuonj TSC emane oyangie jopuonj ma ok tin 36,000 mane oro kwayo nyaka chak higani ni biro chako yudo barupe gi jumani manyiso ni giidho ngas mamalo e puonj. Jatatije mar duol mandiko jopuonj e pacho Kanansi Masharia koni nyaka sani gin kod budget ma ochung' kar mamalo. In the process of that 6,505 teachers in the financial year 23-24, and we have been allocated 1 billion shillings for promotion in the financial year 24-25. So the issue of stagnation in the teaching service will hopefully be over pretty soon. Kabende nitie jopuonj mamoko mag primary maromo 8,300 ma oketie lemo mamalo kendo koro gipuonje junior school. We have deployed 8,378 teachers from primary schools to JSS so that we try to stabilize the JSS. And these are teachers who have gone on to further their education. They have the requisite requirements, and we have turned them into or promoted them to be graduate teachers because they have B.Ed. Hikomenda mara 2023-2024 duol ni osingo ndiko jopuonj mamoko 20,000 e yor kojolo e junior school mabende biro yudo tich e yo maongirore bang' higni 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Terinya e county ma Homa Bay nyakoro mga juang kama ikruok ne romo mar 2